Kineno bende Ikruok osetieki e kaonti ma Homa Bay ne limbe mar dongruok ma kiny jatend piny Kenya William Ruto timo e gwenge ma opogore e kaonti no. En limbe mar 4 ma jatend piny dhi timo e kaonti ma Homa Bay nyaka yiere kaka jatend piny Kenya mar 5 e yiero mane obagi e pacho ka higa mokalo. E gwenge mag Suba, jatend piny William Ruto kiny biro yango gedo mar apaya malach kata malach ne romo kilomita 53 madudo gwenge manie chula Rusinga kata Rusinga Ring Road. Yango gedo mar apaya mbita sindo Kiabuya to chwe nyaka Sori malach ne romo kilomita 74. Bende dhi limo kambi mar pith rech mar Victory Farm e gwenge mag Sindo kod yango gedo mar apaya ma Homa Bay ma opogore gi chenro mag dongruok. Bende jatend piny kiny ne yawa apisi mar duond bura mar UDA e bomano ma Homa Bay. Jodak ma Homa Bay golo pachgi kaluwore gi limbe mar jatend piny e kaonti no. Kende mar goyo erokamano ne His Excellency the President kuom kawo thuolo mare makende mar biro Nyanza kendo biro specifically Luo kata Homa Bay County. Kendo amor kabisa kaka oganda ma Suba ni jatelo kawo thuolo mare mar biro kendo timo chenro mag dongruok e Suba sub-county kendo Homa Bay town constituency. In fact, wasebedo ka wan chien wan joluo nikech pok wabedo gi kwayudo kata ng'ama nyalo chopo kuomwa. To this time kaka ne wayudo president miluongo ni William Samoei Ruto nochako gi our county ma en Homa Bay ema nokuongo visit. Kano visit nochakonwa gedo mar udi ma affordable dhi mbele. Sani ochako duogo kokelonwa maendeleo mar yaonwa paya. Development mukelonwa morowa nikech wan gi nyithindo mwanyuolo mwadwaro ni mondo yud tije. Obiro yaonwa office mar party mar UDA e county ma Homa Bay. Office ni wabro bedo go kwa wacho kata ka alternative voice ne jomok nya winjore gi party man wantiere choncha. Wakelo party machielo ma president biro yaonwa ne ma jomok mok nya winjore kocha ja winjore kod. Piny Luo biro kwano gik moko ma samoro ne ok waseneno nyaka